Erokamano nyakwara Mogi, mana kaka juma mokalo kamano wabete nene ka kendo gimoro ka gimoro ing'eni kaka ochakore kaka odhi mbele. Pod wawacho mana sigana mar nyathiwa achiel kende ma en yaw Yoma kendo iluongo ni Ruth. Ing'eyo kaka ne gichako gi George ka iseni kaka neno chenro mokalo, Chenro Moyiedhi tich abich saa 1:30 aparo ni neno maber gimoro ka gimoro manotimore, to kata kapok ineno tinyalo chopo e YouTube. Wan gi YouTube miluongo ni YouTube Lolwe TV Kenya, kendo kata kidwa ni yudowa e Facebook bende wantie Facebook Lolwe TV, Twitter Lolwe TV, Instagram Lolwe TV. To kopogore gi mano, ing'eyo ni nyathiwa ni koro ne giwere gi George, to kama wachopeni koro en lek maricho richo. Ing'eyo ni ka nitiere weche mag nawi ne idwa tweye e simba kacha, loke kata janeko moro, lakini mak mana ni ne ni wan ga gi George machiegni. Koro sani nyathiwa, kuom jogo ma ok ong'eyo, inyalo paro ni nyingi bang'e to koko dhi mbele. Nyinga Ruth Midundo, nyaw Yoma Kabuga. Ruth Midundo, in nyaw Yoma. Adwa penji penjo moro kaka pod wadhi. Bang' kuseweru gi George, koro lek gi paro ni ne akanye, nikech iwacho ni ileko lek maricho. Mara ileko ni ne unindoru gi ng'ama. Ileko kendo seche moko ileko lek moko mag mabuogi buogi. To kopogore gi mano bende kiromo gi ng'ama dichuo, to igera kabisa. Ang'o mane timo? Ne pok afwenyo ni gigi ne chalo gima nowuok kono, nikech gina anyalo paro ni chieng'no kane gini ochaka, George ni nobiro e pacha. Nobiro e pacha to noyudo ka lek mar miel. Koro ka guogra na chiew to apo mana ka winjo ka denda liet ka gimonego be nadhi mbele kamane kaka nachako konyra kenda. Koro gini ka ne dhi mbele en ng'ama kata godiochieng' ka nindo to nyaka lek ni an gi ng'ato. Koro asika leka kamano, samoro aleko thuondi giri, samoro aleko kata ni an e dalano. Koro nadhi adhia mbele kamano. Gini nodhi mbele koda kuom higni 4. To higni 4 ni be ninyiso ng'a? Onge ng'ama nanyiso. Koro nitie chieng' mane dawa nobiro lima Nairobi ka. To monde kapok ichopo e dala. Ni leko thuonde ge timo. Lagre kuma. Thuonde lagre kuma. Ng'ielo maduong' ng'ielo. To ok ilek kata ni luoro mo. Nana leka ne ka nindo ma kabuogra to ayudo ka ane kitanda. To seche ma ibuogori ni iyudo ka in kitanda kendo dendi liet. To apenji, in iwuon be nitiere pachi moro manyisi ni moko midwa konyori kendi ni nitiere pachi moro nyaka bed manyisi ni itimo gima rach? Ne onge. Nawinjo kan sawa. Ana sawa. Mama no ni time korona en gima otimore ni kwa au. Higni 4. Higni 4. Pile ka pile kikonyori. Nyathiwa koro iwacho ni niduogi nyiso dawa. Koro mana kaka Dani nong'e George. Koro ka noyudo ka an Kenya ka to Dani nobiro leka Nairobi. Koro ka en oda to openja, natedo taparo nopenja ni to nyakwara, to ere nyakwara machielo? Tasiemo ne nyathina ni to ma to koni George ni ere George? Tang'ise ni Dani dong' ni George onge ka Kenya. To ni dakane kata simu moro kugoru kata miwacho ni Dani e wuogo biro. Tachako nyiero to ng'ise ni George naseweto kucho. Koro Dani nochako dhawna. Ini theko kidwa ka dhi katedo isungri ga ne chua ng'a timi gigi lab. Koro mana ng'ise ni Dani we dhawo nitie penjo madwa penjo. Adwa penje ni simba cha kigero ng'ama dhako kunyoga bur ni to kosetie kuny bur to oso yien ni timiye mabati bang'e nikech mifunde mabati ni to onyisa ni nyakwara simba kigero ng'ama dhako ok bed ga e dalano, kata chiemo go konego cham kata tedo konego tedi.
igero ga simba ni ka ng'ani ni kende to bang'e ng'ani tieko ndalo 3 e simba ni eka in idhi ng'ama dhako biro to koro gininda onge shida. Wegi kanyo. Nyakwara Mogi Ajwang', mana kaka ing'e ni wan duto wan nyikwara Mogi Ajwang'. In to daher mana mar penji penjo achiel. In gi kama wachopeni, dala uto itime nang'o? Dhako ma okel ma miaha ema kunyo bur mar siro, en okonyo funde, en mokelo mabati, koso unto utimo nadi? Namba nitiere WhatsApp ka, kata inyalo yudowa e Facebook page maroma en Lolwe TV, kata YouTube. Ka iwatch wa YouTube inyalo ng'iyo en Lolwe TV Kenya. Kuom mano into nyiswa ni into pachi de bed ni en in to de timo nang'o? Nyathiwa? Yes. Nitie gimoro pod chando chunya ahinya. Kendo ang'eno chando nyaka jowa maneno. Ere dauni nonyisi ni mano ok kaka onego bed ni timo. Bang'e to advice mane manonyisi? Koro bang'e ma upenja ni gigi tipenja nang'o? Tanyisa ni ing'e gimomiyo anyiero kipenja George. Magi gik manotimna kor gi George. To kunyane nade? Akone ni nakunyo bur, aso yien, atedo, amiyo fundi mabati, agedo gi funde, to watedo, to wachiemo kanyo. To odni kanochung' ni tip te kaka ginyisa ni wadhi uyo makiny. Man mana tamra ni George kik dhi uyo. To kune nyakwara. Ae to bang'e tang'isa ni koro kane wausea tinyisa ni aninde simba ni. To George diro tieno notamra ni kik waninde simba ni. To kone mayo nyakwara dinase iki. Nyasachi mimako ni maka motego. Simba no dini ninde, dina iki. Okuno negi nind kanyo. Takoni wanok wanindo ae kinyne, baba gine wacho ni ang'e nind kawuono to an nang'ise ni an ok anind kawuono, adhi Nairobi. Koro ni bang' mano gikun koda, gidhao, giwacho ni kik achaka. Okoni nikech nokitieko kuoro cha, nikech gi jogi ne dwa tiyo kodi mondo ilos negi dala. In ineno ng'ama nitiyogo, mago joma nok dwa dak kodi. Iloso negi yawo negi yo nikech kachacha waseng'ere. Jojo segero simba, jowetene matindo koro dhi gedo. An bende ka podi dhi mbele gi wuoyo, an ba nyalo wacho ni jogi ne loso kod dala nikech e luo pok aneno ng'at ma okawo mabati modhi gedo godo. Oketo oloso mabati ma koro bedo korot. Yawa e luowa gisani ma koro stima oketi e utene, ok mano stima nyalo wang'o odno dichiel. To apenji Nyathiwa, ka idhi mbele, en nomiyi solution nikech nipimo ni nyaka gimoro ka gimoro nyaka kaka ne ikonyori kendi korka nindo. Ok nanyise. To noyudo ka natimo nanyise. Koro penja to koro timo nang'o? Ang'ise ni dong mane momiyo ang'isi nasewito George. Okone wete nyakwara. Dala no be kik ichak inyono. George no be werigo. Akoni emomiyo nwawere, an nawera kode an ok adwa kata weche jodala gi kuo. Adwa ni iketna mana wach korka, iwachna wach korka kama nikonyorie kendi ka. Bang' higni 4 nichope okang' mane makoro ni iweye, to niweye yo mane koso pod idhi mbele? Koro 2020 ne akwamo China. To gino sana ne timre na ka an gi stress. Ka paro mang'eny an godo wiya to kanye ma koro atiyo gi stress. Koro naero ga ng'iyo gik tuko talks gi ya YouTube nang'iyo ga. Koro machieng' moro naneno ka ang'iyo YouTube kanyo taneno e tuko talks kanyo kondik kanyo ni nyako no nondiko ni nonindo ga gi Moses. Mano naneno. Koro mane makachako neno tako ka nindo biro ma anindo ka chiyo gokinyi takoni gimoro naneno ma interesting to yabeda ne. Koro nanene matieke. To nyako no ka ne wuoyo to naneno ka owuoyo wiya nikech gik manotimo go e gik manatimo. Gini ne timo ni anyalo ndisra kaka koro sani ani, lakini kiwuoyo koda tan ready kata mar lawi. Ager kabisa kadwa kata wach ng'ato. Kikinyisa na ndisra, kikinyisa na jaber, kikibira ni nyisa na dwa dak kodi kata adwa bedo kodi achiel. Gikilago ne chwanya, nawinjo njaka chwanya. Koro ka nang'iyo stoche no to bang' dala 2
To nanindo godiochieng' nikech ne nitie lockdown, onge gima nwatimo China, onge kamoro amora ma ji dhiye. Ne nanindo to. Ne en gimoro saa 6 godiochieng'. Koro nanindo, nahero nindo gokinyi, gotieno nanyanya bet abeta kamano. Koro ka nanindo, to nawinjo ka duol moro chiewa, ni Ruth chungi lemo. To nalengo duol ni nikech nindo noinge, koro ago mana wiya ni. To chako nyisa mar 2. Koro mar 3, nobiro koger mobuoga. Tanyalo wacho ni duol ni ne en duond Nyasaye. Nikech nobiro ni Ruth awacho ni chungi lemo. I said, wake up and pray. Koro ka nachung' to nabuok. Koro gini ka netima, an ng'ama nindo ka rwakra maber. Mana kaka ng'ato nyanindo gi jaode, rwakri mana smart kamano. Naninda kamano. Koro ka awinjo duol to nachiew mabuok. To nayudo ka gima andu. Nikech kaka narwakra, ma kao bedsheet ma umra go. Koro ka naumra, to nagochoka piny. Tachako lemo. Koro sama nalemo, naywak ne Nyasaye mondo ogonya. Nikech an ng'ama nie jela. Gini nochopo kama koro remba giri rumo. Iyudo ka onge kata pressure. Anana ng'ama rembe rumo. Anana ng'ama tuo. Anana ng'ama ger. Dak gi ji bende natama. Nikech ayudo kaka dak gi nyiri wetena bende. Koro afil mania. Jogi ketho na. Nikech ang' nakonyra nade. Sama an kodgi. Ok nanya bet gi ji. Koro kanyo nawuok madhi. Aparo ni nunene TV kaka ne owitwa oko gi jo China. Wane street. Ne waneno. Nuneno. Koro bang' mano, nadhi apondo e city moro ma jorotenge onge. Kuro ema nantie kenda. Koro nafil ni ka an kenda to I enjoy life. Onge ng'ama nena, gigo matima free. Koro kanyo ema nyalo wacho ni Nyasaye nokonya nikech bang' lemo ni nang'ok ahinya. Nang'ok magolo gik mang'eny sana. Ma nawinjo ka denda light. Ka ning'ok to ang'o manigolo? Ne gina ruoyo. Ruoyo mokikre gi remo. To no ni koro kako mano chope ni ne ineno ni adier mar Nyasaye koro nego to ilem mondo ni weche maricho gi. Ma in ni lema kendi. Na lema kenda. Motegno karibu 1 hour. Gotieno. Godiochieng' saa 6. Godiochieng' saa 6. Saa 6. Yeah. To bang' mano nyathewa. Adhi mbele, an kata gima dawachi otama, an gima dawachi. Koro bang' mano nanyiso Nyasaye ni an gi yie ni gonya kawuono. To lemo ni adwa nodhi kuom dala 7. Koro nadhi mbele. Koro bang'e nitie gima tiyogo ni visa. Visa na ka norumo, nonego be nadhi manyo. Koro kuma naweyo jorotenge moko ka kure mane chuno ni nyaka dhi kuma ni sando wacho. Koro ka nadhi kuro nodoga ka nyaka chuo noluora. Chuo noluora ma ka neno ni Ruth cha biro, oparo dhi e yo machielo. Nikech maybe en ng'ama nose approacha, to nagone kata koko, ineno. To an nagolo kata excuse kuom ng'ato. In koro idwara in gang' ne kwanza iyu kuot. Moro bende ne okiliel kata tiki. Yani gikilago mar wang'o icha mondo iweri koda. Koro ka nadhi to nanyiso Nyasaye wacha achiel ni adhi to ang'eni kucho ka winjre gi ji mang'eny. Yeah. Koro ka chopo kucho, adwa neno change. Adwa neno change moro kuoma. Koro ka nadhi to wan jorotenge wariwo gaot. Jo Kongo, jo Kenya, ji mang'eny. Koro ka nadhi anindo kanyo to gokinyi ka chiewo, to jakongo achiel omosa. Achiel kuom joma noluora. Aduoke mana mamuol. To i change, apenje na change nade. Iti sani muol, timedo ber, tanyiera. Koro nakoni, erokamano Nyasaye konya. To penja nang'o miwacho kama, nakoni onge wach moro to apenje ni, nikech nadwa ng'eyo. Anyalo wacho ni an muofu an nakia gik manatimo. Koro adwa medo ng'eyo ni nachal nade. Koro apenje ni kwani nachal nade. Ruth, ina simba, niger makata mana musno kidwaga. To ne, sani ina normal. Takoni nan gi stress, nana gi stress. Ingine sama stress ma corona gi ang'o, airport olor, tichonge, nyathi an godo Kenya, gikilago. But no kanya mi details ni nan kama. Koro nyako ni nagone Nyasaye erokamano. Kamane kaka life nano change. Maduogo nyako mamuol kaka nonyuola. Ana normal tu.
nyaka sani aneno lwet Nyasaye. Koro kuom mano niwarori kendi. Kenda. Niwarori kendi. Kenda. To gima dawach ni koro niwarori kendi maonge Yesu. Donga Yesu nowara lakini nalemo kenda. Yesu mawaro. Okni nolemna. Ya? Yesu emawaro ng'ato. But onge ng'ama nolemo na mondo awarra. Nyasaye nolimi elimo kendi. Nyasaye nobiro kende. Kama intiere ng'ama chiel. Ai. Nyakora mogi juang' mawach matek. Ok ang'eyo ni koro wachiegni chope dho msalaba nikech kama wachope ni en wach matek. Bedo ni inindori kod thuonde, bedo ni inindori kod ang'o, onge wach matek manyalo tamo Nyasaye. To gi e wach mwawacho ni nyathiwa manyauyoma iluongo ni Ruth. Ruth ne okale matek kopogore gi weche mag osiep kod dhi e keny. Ruth ne jachien, ne ochalo ng'at ma oorne jachien, oorne bilo moro mane tiyo kode, ma bende okawo ngimane ma oduogo otweyo. To mak mana ni Nyasaye en Nyasaye. Nyasaye tiyo kaka Nyasaye. Nikech Nyasaye ok ong'i ji gi wang' kaka dhano ng'icho. To wagone Nyasaye erokamano. Ruth, ere kaka koro sani iwacho ni ng'at mowang', in e kanisa mane? An e kanisa mar Anglican. Anglican Church of Kenya. 2016 Nyasaye nochako tiyo koda. Tie album managolo an kod audio. In jawer? Yes. Ehe. An jawer kata ka lweny nobiro mogoya bang'e ma tich Nyasaye nochung' but pod an adhi mbele. Wenda nitie YouTube mara pod en Ruth Midundo. Gina YouTube kanyo. Ruth Midundo YouTube. Lolwe TV ka ingeni wa support ga nyaka artist. Christian sana sana wahero ga ahinya. To kod jowa mamoko man gi talent bende nyaka wa support. Ago hero kamana ahinya. To mak mana ni sani koro ji bang'o osidok China. Sani nitie mana biashara matindo tindo. An gi gika mag biashara. Mago an gi Facebook page. Uso Watch, phones, accessories. Uso watch. Leuni. Joma dwa nyiewo simu wan joluo nyaka wabed gi smartphone. Nyathiwa ni ema uso simu go. Nyasaye noseyawo wang'e kendo sani koro Nyasaye omiyi gweth mar uso simu. In gi Facebook page. An gi Facebook page. Wachne gawa just straight away makik wiya wil. Facebook page mara en Arudhe Collections. Arudhe Collections. Yes. Namba na mar simu en 0729 222 178. YouTube channel mara en Ruth Midundo. In nyaka gi YouTube channel? Yes. Mar wer. Apenji YouTube, apenji Ruth. Koro namba ni mimiyo jogi nie. Do nyaka jochiende go bedhi ka goni simu ya. Yesu ose loso gimoro amora, ok aluor. Ma jachien ok chako simu kendo. Ok go. An ago erokamano kendo Lolwe TV omor ahinya semibiro dala mondo mi nyiwa matindo oyude puonj ewi wache mi mbaka mwagoyo ni. Ok en wach mayot, en wach mapek. Mopogore gi mano to mana gima dier mar nyiso jodala iwache ne ji duto maneni ang'e ni sani koro nyaka gi fans jo chachu everyone. Yes. Anya nyiso mine okoka. Oka keth nying mama na monyuola, lakini mama na monyuola ok wan ga kode close nikech dinabed ni an kode thuolo. Nitie gik ma dino ng'eyo mang'eny ngimana kaka koro ero chopa Kisumu, gik ma kamagi timona ineno seche ge monego be nanyise ni mama ng'ato ni ka an dala gi timo kama ineno, but koro nawinjo ka bedo ni ok an thuolo no mane omiyo gik mang'eny ne timre na. Koro mine mang'eny oko kanyo, beduru free gi nyithiu manyiri, wuouru kodgi. Nyathi manyako en nyathi madok kor min. Gik mang'eny mag siri matindo tindo nyathi nyaka pimne mamane. To kokini gi nyathini manyako free, nitie gik manyako pandi to dhi to yudo shida mbele ku nikech yudo kata ka konyruok kenda no mago gik motimre na bang' higni 4. Taling godo ma kata mama na ok nanyal timone nikech ok en koda thuolo. Nitiere mine moko bende oko kanyo ma ohero nyathine sama miye to ka in marach to koro bende ok odewi
mago bende timre e family. To jonyuol sana walemne uru nyithiwa. Nyathini kapok odhi ka ng'ato kete lemo to unon malong'o ni dala modhiye ni en dala machalo nade. Gin jomonge Nyasaye bende to gin joma chalo nade. Mane madanga nyiso jonyuol kamano. To wach minyalo wacho ne joma nyiri nikech isewuoyo gi jonyuol. Joma nyiri kaka in kama bende kale wach aina ni. Ng'ato nyalo bedo ni okale wach ni sani. Ng'ato bende nyathine seche moko kale wach ni sani. To odoko mana ni namba wa bende ni ka inyalo wacho kodwa. Koro in inyalo wacho ne girango. Ana nyalo nyiso gi ni Yesu mbele. Nikech samiketo Nyasaye mbele gimora mora dhi sawa. Tanyalo koni Nyasaye no ema nobiro gotieno no mutiyo gi George ni motamre ni kikwaninde odcha. Mano uchunguzi mena na wacho ni kata de ben ni ng'ano ne nigaraka ne dok Switzerland ne no. Ng'wech mane gitera no ok kamano kaka itime. Ng'ato bende kikrik ni teri dalagi, nyiri gi ng'ano malong'o kuom dweche ni ng'e ng'ani ni mang'a machalo nade. Makata tidhi dalagi king'e ni ng'atni asebet kode marom kama ang'e timbene. Makoro kata kapok gibiro dalau, ng'e jo dalagi malong'o gi gik magitimo. Nikech sama ng'ato biro dalau cha, tikia timbene, kiny ka koro gisetwei gisenyumi, ok inya bugri ni wuok kendo ni dhi. Kanye miyude problems. Lakini king'e ng'ato gi gimora mora to ber. To maduong' moloyo, keny ni elemo. Sama ng'ato dwa dak kodi cha, kaw kata tweyo ndalo 7 3 2 penj Nyasaye ni Nyasaye ma en tiyie na mondo adhi kamano kende. Nyathiwa penjo maduong' kabisa makoro ji penjore. Endi kuom isekalo weche mang'eny, George ni weri go. To sani bise yude George moro kendo koso bise yude George moro koso pod George onge koso upango arus to wano kwa ng'eyo. Poko ketha lweta. George podonge. Poko ketho lwete. Aparo ni onyiso ni poko ketho lwete. Poko ketho lwete. George moro poko ketho lwedo. To nitie seche moko George moro muwuoyo godo ma en e harakati mar ketho lweti. Seche moko odwa kawo pok odwa lenyo gino mondo kete lweti ka. Anyalo koni George to ng'eny makata George moko biya but Nyasaye manyaka yier. Nyasaye mane gima nyawacho. Kanya riambo. Iwacho gi dhogi ni sani ing'eny gi George. George nitie maluwa mang'eny. Ma in sani in gi jok ma un godo osiep jiedi. Ok kata ni osiep, nitie tie joma bende gin gi interest, especially banka na se share story na. Koro kila ng'ato penjo mine ni penjo. Okay, in short, gima dona penji. In kaka ingeti onego beni sawa setieko. Neno ka director siko go kasana na ng'adi go. Gima timore madwa na ng'e ma ang'e ni jopiny te dwaro nong'i. Donge sani intiere gi ng'ato moro ma serious monego bed ni koro ichomo godo dak. Ma en ok ong'e kuom gimoro moro misekale, gimoro ka gimoro en ng'at ma serious bende nitie. Ok anya wacho ni nitie kata onge. Gima ng'eyo ni ya ji to nitie mabiro pile mawuoyo koda. Koro ing'e ni kanyo kinyacho ni ok aseyie kata podi neno. Koro ng'ato mobiro nyaka yud space. Donge mana mar wuoyo tu. But anako ni Nyasaye mayiero ng'ama nyalo bet go. Kamano. Okay, to in jahigni adi sani? An gi 36. In jahigni 36. 36. Yani 36 ni bes chomo ko nyalo baga jogo ma. Ase wuoyo mang'eny. Nyagora mugia juang ok en wach mayot. Nyamera ni en ja higni 36 to iwinjo ko wacho maber kuom weche mosekale kata in ing'eyo ni ng'ato nyalo kawo saa mondo mi oyue matin. Seche moko entie yueyo matin to awagombo kendo nagombo ni mondo mi kata ka en aruse mipango kata bed ni iyudori gi ng'ato to ber mondo mi wang'e kaka Lolwe TV mondo kata wan bende wameny wanyis onage ni adier mar Nyasaye tiyo kaka Nyasaye. Onyalo golo ng'ato e pidh yugi kamano kete kata idwar no wang'e to golo ng'ano moduogo losi bed kendo mula moti godo kendo olos godo gik moko mabeyo kaka sani ende en gi injili ma bende oweyo. Nyasaye mondo gwedhi nyathiwa. Erokamano. Nyaka kendo ko biro wik mabiro chenro Moyiedhi. Nyinga Josephat Odhiambo.